Nyakarom Gajwanga chakre sani nyakarom kanyo saa 5 mar onyango. Chenro en mar mbaka oromo. Kapok odonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo, amiyo na chal mar fwambo weche mabende waluoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago ka oromo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Mokwongo waluwo limbe mano mar jatend piny Kenya e kaunti mano ma Migori. Kanyalo mana duoki chien jatend piny Kenya nochako limbe mar kaunti ma Migori e odira mano kalo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kolimo sub county mano mong'ere kaka Ntimaru mantiere gwenge mag Kuria East. Ka bende biro bedo kayawo chenro mopogore opogore. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma ma bende biro bedo kaluwonwa limbe mano mar jatend piny e gwenge mago mag Kuria. Ka bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotieko limbe mare e kaunti mano ma Migori. Ka entiere e sub county mano ma Ntimaru, wabiro bedo kwang'eyo ni gin chenro mage ma bende obiro bedo koyango. Kopogore gi manya Nyakarom Gajwanga bende paro mano mar choko pach oganda ewi NGCDF bedo odiochieng' ma kawuono dhi nyime odiochienge mano mar 2. Chenro ma kamano chako kar chung' od bura mopogore opogore 290 mantiere e pacho kae chakre odiochieng' manyoro maneno odiochieng' mano mar wuok tich. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich 2. Chenro ma kama biro bedo karumo odiochieng' makiny ma en chieng' tich 3. Chenro mano mar ndalo 3 ma bende jopiny choko pachgi kotenre kod paro ewi NGCDF. Parni chenro ma kama Nyakarom Gajwanga pile ka pile chakre odiochieng' manyoro jachako saa 2 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 11 ma midhiambo. Wang'eni kotenre kod omenda mano mar NGCDF nitiere jogo eko ma bende unge lwedo, nitiere jogo eko ma bende kwedo mar mondo mi omenda ma kama ogol e lwet MPs jod bura mar mondo mi otere ne governors. Kata mano jod bura bende aneno ka nitiere constituency magi mopogore opogore mano mar sundo jopiny mar mondo mi owuog oko karomre margi mar mondo mi gichiw pachgi kotenre kod paro mano mar NGCDF. Kopogore gi manya Nyakarom Gajwanga, samoro nitiere gi lemo mano mar bedo jata chenro maduong' mano ka duol mar TSC mano duol mochung' ne ndiko jopuonje e pacho ka. TSC nyaka gi sani gimanyo jata chenro manyien mano CEO manyien kanyakla kod jogoro mopogore opogore ma bende biro bedo e TSC. Okang' ma kamendi biro ka bende wang'eni jata chenro maduong' mano mar TSC Dr. Nancy Macharia tam mare chiegni rumo, dong' mana gi buo dweche 2 kende to tam mare rumo Nyakarom Gajwanga. Kata kamano nyaka gi sani oselandi ne oganda ma pacho kaendi ma bende dwaro kar Nancy Macharia kaka jata chenro mano maka duol mar ndiko jopuonj TSC. Onyisu kanyo mar mondo miwuor ote kata mano wuoro oboke mago achiel kachiel nyaka apisi mago mag TSC mantiere Upper Hill buore Nairobi ka. Kidwaro oro ote Nyakarom Gajwanga nyaka ibed citizen ma pacho ka, ibed ni wuok e pacho ka, ibed ni intiere koda degree mano e weche mag somo. Kopogore gi mano bende nyaka ichop dwaro mano mar chapter 6 kare mar 6 mano mar pend chike ma pacho kae. To bende winj mar mondo mi bed jata chenro ka duol mar TSC Nyakarom Gajwanga bende nyaka ibed gi mok tin ne higni 10 wacho ni experience e migao mago motenre kod weche mag somo, administration kanyakla kod management. Obok ma kamago Nyakarom Gajwanga nego bed ni yoro kapok ochopo chieng' tarik 27 mano mar dwe ma bende wantiere ni mano mar dwe mar 5. Kopogore gi manya Nyakarom Gajwanga mano mapiyo piyo chenro mano mar timo kopo mogik ne jaod bura ma Kasipul mano migosi Ong'ondo Were bende dhi nyime Nyakarom Gajwanga. Odiochieng' ma kawuono aneno milome ma bende oor koda sirkand county mano ma Homa Bay. Sirkand county ma Homa Bay kotelnegi koda governor margi mano Gladys Wanga okwayo jodak e county ma Homa Bay mawuok e sub counties mopogore opogore kanyakla koda jopiny ma bende biro bedo ka chopo e kopo mogik mano mar Ong'ondo Were mar mondo mi otim kopo mare gi kwe. Neno koluongo sub counties mopogore opogore e county ma Homa Bay kokwayo jopiny mar mondo mi obed koda kwe e kinde ma bende biro bed ka iko migosi Ong'ondo Were mano chieng' tich 5 ma bende biro bedo chieng' tarik 9 mano mar dwe ni e dalane e gwenge mago mag Homa Bay.
Bende kopogre gi mano bende odiochieng' ma kawuono nyakwarom Gajwang' mana kontiere wach mano mar Ong'ondo Were. Odiochieng' ma kawuono bende aneno kanyo jodong Luo bade mano ma Nairobi. Bende biro bedo ka chokore ka onoromo kanyo saa 9 mano ma midhiambo. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichokore e dala mar mosenindo Ong'ondo Were mantiere kare ne buore Nairobi ka mar mondo mi gichiw mos makende ne familia mano mar Ong'ondo Were. Duto te wabiro bedo kwa luonu machiegni. Ategi kaunti ma Mombasa nyakwarom Gajwang'. Wang'eni dwe mar 6 dhi kakayo, to dwe mar 6 dhi kakayo nyakwarom Gajwang'. Wang'eni budget ojasom, budget mar piny owacho kanyakla kod mago mag sirikande mag gwenge. E kaunti ma Mombasa noneno ka rowere mago mag Gen Z ne obago ng'anyo juma mokalo e log tich mago mag tend kaunti ma Mombasa kane gidwa ni tend kaunti no opedhe lela budget mulieki mano mar higa mar 2025-2026. Odiochieng' ma kawuono nyakwarom Gajwang', wach ma bende jafwambo wadwa Joja Okolono e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidok e od burano. Bang' Karan mano mar od burano nosingo negi mano mar miyo gi duoko saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Koro biro bedo ka chiko itwa ni duoko mane ma bende biro bed ka imiyo gi ahinya kotenre kod budget mulieki mano mar tend county mano ma Mombasa mano mar higa omenda mar higa mar 2025-2026. Adar mar mondo mi atieke gi kanyo mana ka pile weche ma biro bedo ka timore kapok oromo saa 5 mar onyango nyakwarom Gajwang'. Wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Mokwano timore kapok pod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Bed gi ng'eyo ni biro bedo kiyude weche mago manyien mabiro chakre saa 7 mar odiochieng' ang'ich welo kanyakla kod chenro mano mar Oimore. Orituru masani nyinga Sharon Ong'awe Ilwet Joyce Oduor ma bende biro bedo kata yetwa ke chenro mano mar mbaka oromo. Orituru masani. View Travel takes you to iconic destinations.